Sani half time bichopo. So ng'eny time jo JSS ni streets kani ging'ani. Shida maduong' wan godo gi CBC ni tek ng'eyo ni nyathi perform nade. Measurements and evaluation manentie KCP gi KCSE. Then one of the methods manyiso kaka nyathino cover syllabus kata nopuonj maber. With the fact ni koro sani gini ogol kata jonyuol nigi shida. Nyithindo biro duogo to report biro ndeka ka giwuogo half term ka gisaya half term. To ndeka ni kata mid-term exam ma gitimo. They achieve expectations, moko meet expectations, moko exceed expectations. Onego wabed piny wawach ni measurements and evaluations ni CBC ni wanyalo improve enadi mondo miwa feedback maber. The truth is achieving expectations gi meeting expectations ni ok nyal gole yo maber ka onge actual tangible marks. Nyathi yudo 80, 90, nyathi yudo namba 3 kata namba 30 kuom GRD. Mago e gik ma janyuol ong'eyo to gima society ong'eyo. Koro seche ma nyithindo gidok ot, wang'eyo ni they are being half-baked. Seche ma gidok ot, wang'eyo ni syllabus is not properly covered nikech part of jok mane ng'anyogo ng'eny gipuonjo subjects mane ok gitrain e universities kata colleges. Seche ma nyithindo giduogo ot, we are in a preparation mar class 9. Mano osebet ka nitie ywaruok between class 9 ni. Gibedo e senior secondary koso gibedo e junior primary. To ywaruok kae kane watemo ng'iyo gimomiyo tere secondary, nowacho nitie facilities, nopar ni wan odwaro mana pesa. Jopuonj ma kesha gi kepsha be noyware. To kane yware to nong'i ni capitation, gineng'e ging'iyo wach capitation. Koro wahero ga ng'iyo weyo with the actual fact, we are catching the shadow and losing the substance. Tipo ema mako to wawayo gimone ubeni wang'iyo cha. Koro ka jo JSS gi issues gi kata bedi ni dwaro no riemb to riemb gi koko nyal solve kawuono to issues gi pod biro medo beti. To ka issues gi omedo beti, wabiro bedo ka podo kwa solve issue mar CBC. Nyithindo gi rana to wach kata ni seche ma diech ariyo gore, nyithindo mainire. Nyithindo gi dhi hinyre, wadhi waste a whole generation. Wan union ok wabiding piny seche mwaneno ka nyithindo hinyre nikech seche miwacho ni wabende waonge feelings. Wawil ni jogi wane parents, wane jonyuol, to wane wete, to wane guardians ni nyithindo gi. To kendo wane jopuonj ne nyithindo gi. Koro kwagoyo koko seche ma JSS go koko, to goyo koko kuom ng'eyo maber ni odwaro ni maslahi mare omi mondo konyal deliver maber. Seche ma laktar go koko chande kata laktar nodhi e ng'anyo, nong'eyo ni oonge facilities kuom sache be ok ber, to gin bende interns margi ok chul maber mondo gideliver ni patients. Koro en bottom line en achiel, wadwaro the good of the society. Gimomiyo jotendwa ok ni mago en nikech giluwo gik ma wasunge noseloso. Curriculum ma wasunge noseloso maber ema gitere nyithindgi. Wan jo the rest of the public, the rest of the world, watero nyithiwa e public institutions. To kata ka wang'iyo ni public institutions nigi shida, we will ni kata private sector kacha jowa motero nyithindgi e private schools. Things are not just the same. And I need your private schools go ok ng'ani. Gin bende ginyalo kamana riemb gi mos. To gibende gimna gi workload mang'eny. Ng'ato timo history to puonjo mana physics. Koro generally, wadwaro ni ministry kata migawo masomo ong'i kata otim assess kata inspection of CBC curriculum in public kata gi private schools, both public and private. Ging'e ni curriculum osebedo achieved maber. Koko bedo achieved, what are the key factors? Key factors in human resource. Key factor en gimiluongo ni financial resource, pesa onge. Capitation team, sani seche ma wuoyo kodi ni capitation mar free primary gi free secondary toko ore school. Wadhi e half term. Principal gi HOIs, riembo skunde go nade. How are they running those schools? Magi medo stress levels. Koro seche ma kod tikre gi weche mag JSS gi ma JSS mapoko gi schools. Waneno ka nitie depression moro mamako either jopuonj kata HOIs. Capitation popor, JSS do mi pesa matin, msache matin, popondi ke PNP, to podok e school, odwa nothing practical, so onge facilities, odwa CBC dwaro notere nyithindo out, onge omuomo tero nyithindo out. We are witnessing a crisis in this country. Seche moko ma pod wawacho ni jatend migawo pogo dwaro pedi acha. Kata everybody pogo barua kata nyaneno kaja ni ng'ano cha. Nabina Bwera, ma en jatelo mar education committee do pogo.
wadwaro wacho ni tendwa megwo Nyanza kae pok ogolo baruwege to gibe gipogo kiling'ling'. Gino ginyise kaka jomoko nyisre. Mano ema sani nyaka wakedi mondo ogol. Jok monego bed ni owuoyo kuom barupego are not talking. We need a new laws, chike manyien mabiro nyiso ni ng'ato ibiro ndik tich nade mondo ng'ato kok qualify. Ka isetieko e mbalariany to pok idhi itieko kata ibedo intern kamoro, wang'eyo maber ni in to nyal kawi sani. To moro ma ng'ato wuok gi barua mar replacement mae dhi kelo conflict e staff room. Bede staff room to jok winjre. Kendo jok mabiro gi barua gini to giyiero kuonde ma gidhiye. JSS kata ng'at mondik through method mar TSC en tiboli abola kamoro amora. Kamobolie ni seche moko environment, alwora mari kanyo en gi shida mang'eny. So mae kelo gimiluongo ni depression. So wan kaka jo union nyaka wang'i mental health ni jopuonjwa. To mental health as things stands jopuonjwa mang'eny higa dwe mar 6 en mental health month. Jopuonjwa mang'eny pogo gi mental health issue. To mental health ni ng'ama kele, depression ng'ama kele en mana sirikal koriwre gi duol mandiko jopuonj TSC. TSC en duol kende mosenego jopuonj mang'eny moloyo duol